Tim nikech no ywak samoro ni ji ne temo diye koro ne pod wacho ni ane man jomage mane diye Constitutionally kori winjo Ken Obuya wacho ni constitutionally ne deputy president obedo full term nikech katiba nomiye teko ni ok oteku ni ok inyal gol office nyaka term ni rum and procedurally but mbi mar implement gima onego bedo time office no mae nikech kaluwore gi kaka profiling mano timne MPs ma by then UDA poko bedo form luongo ni tanga joma ne bedo passive ni affiliate kendo sympathizers mag deputy president then Migosi William Ruto ne gin joma ne buogo ni neno kaka nolony Wetangula e kome mar the Senate ni neno kaka neno kwa wacho ka ni jakoma finance and budget en Kimani Chungwa bonyalo paro ni Kimani Chungwa ni no go unceremoniously against the dictates of the standing order of the National Assembly moket Mheshimiwa Gladys Wanga mokao kare remainder of the term mutieko gima nyaka wang'e ni responsibility mar uchumi mar Kenya is a collective responsibility. En gimonywako ji te. Every citizen. Mae momiyo onge gimoro amora mitime Kenya kama onge gimiluongo ni public participation. Jopiny nyaka kel views mag-gi to gigi endi te gidhi up to committee level. Gichakore committee level at the National Assembly, the County Assembly and the Senate Assembly. To gigi kapo gibedo adapted at the committee. Gigi bedo discussed at the plenary level. People debate. Kanyo ero, kaniti gi marach kaka wadwa ne wacho. They have members mo be elected in all levels of the legislature. Makaniti gi marach, to gipingo nikech chik omiyo ng'amo yier e od bura kacha ni maendi ok wayie godo. But in most instances, iyudo kaka jowagi giwuok gawi. Okay. Mo gi participate. Ka gino sekalo, kendo koro gibiro gi go nduru ka. Ka owere kod sigana machien wangi kama piny Kenya odhi nikech piny Kenya ringo makoponi pod wanyalo twe tiendwa chien to onyalo dong kama odong'ini gima dwa medo matin ko wadwa no yiena anaparo ni liet mantie kuom jopiny sani anahero gima jo Kenya timo nikech wan leaders onge ng'ama nigi monopoly ma ok ni jopiny nyaka bed accountable ne jopiny. Kendo an amor gi gima timore ni leaders moyier both UDA kod other affiliated parties kod opposition. Jopiny nyaka penjgi kendo nyaka penja kaka representative mar UDA ni to ma ere to ma ere. Okay. It is a wake up call ne wan joma in leadership. Okwanya bedo gima timore cha da gombe ni joma oyier e pinywa makaluo koni. Wan gi governors. Wan gi MPs. Sana diri maduk na andala. Owadwa ni hapa ni nyalo bet nonge kapo ni andala. Ji wago school fees kaluo. Ji okwamo waneno e social media kaka nyithindo tingo placards ywak nyithindo mokalo. To wan bursary no se be released ne MPs te. Pesa no se be released ne county governments. Bende gi allocate mage para ang'o momono jowa da beni energy and the synergy mantie oko kacha. Bende Oganda ma joluo bende okawo goda accountable jowa moyier thurwa kocha. Okay. Time ng'adore. Don't you